achiel ma janyalo, Nyasaye achiel ma jalimbe, Nyasaye kendo ma jachang, nochango ya kawuono timo neno. En Nyasaye marito singo, Nyasaye ma jahono, en Nyasaye makelo duoko, mangima kendo nyaka chie. Makata tembe imana tine, kata luenge atione, makata donke na natine, atione Nyasaye mangeyo. Anangeo jang matione, Mose chango ya, Mose rito ya, matione kena tione kichunyate. Anangeo jang matione, morito ngimana. Anangeo jang matione kena tione kichunyate. Anangeo jang matione, Mose limo ya, anangeo jang matione kena tione kichunyate. Hallelujah. Mano Yesu ratego sibuor maduoko geno, watine mana gikinda. Kuom gigo mitimona, emomiyo apaki kama. Yesu yud pak miromoko. Auma moda, chuna mona paki baba yo. Yesu yud pak miromoko. Ndalo manalale richo, ine mani manya ginengo. Yesu yud pak miromoko. Abiro deni gikinda, inie Nyasaye maduong'. Maduong' miromoko. Onde mitime ngimana, odhiero ganda fwenyo. Yesu yud miromoko. Ana onge ng'ato moro, ine lwandana mang'eyo. Yesu yud miromoko. Ana tini gikinda, nyaka chieng' achopie dala. Yesu yud miromoko. Babana yud Kumbana yud Lundana yud Gimana yud Jamadar yud Gaina yud Yesu yud Oingana yud Emmanuel yud Kumbana yud Yesu yud Abiro pako Yesu meja, Yesu jabura maholo. Iromo chuth ruoth. Miende Yesu ratego. Mano Yesu rabi, Yesu sibuor. Yudi duong', yudi duong', yudi duong', yudi duong'. Iwinjori, yudi duong'. Emmanuel, yudi duong'. Mana kama nyakora magajuang, mana kama nyakora magajuang kamora mara minchire karibu sana. Window kacha kaka bende nyadendi eva teno gongolo kacha mara tari yudi duong
baba na yudi donyo koram gajwang pod wan kende kachiel kod chenro mabende wan godo kan luongo ni onagi kod ngolo kata ki yero nyalo wacho ni jothumbo wanya koram gajwang kama bende korwago e mbaka kachiel kod nyadende wa Eva Atieno mabende en jalno mabende koro wero kacha wende mag puoch kod pak kendo miwa kacha chiemb chunya koram gajwang. Eva akautul makende mambo sinto idhi nade? Adhi maber. Iwinjo maber ano kimielo thumbi no iyongo maratari. Yes. En thum mamulo chunya. En thum mamulo chunya. Kamano. An ka gi ote moko mosedonjo kandi, akiani dangi yena mondo asomgi. An ka gi iluongo ni Gerald Bonyo. Mano manager mar GPG Radio kod GPG TV. Wuoyi matiyo matek mano wuod Seme. Yes. Wuod Adhiambo. Mabende olap dhoge ndong ne MCA mar Seme, kenen Seme West kwa Seme Karibu sana Gerald, erokamano donga ahinya. Then wan ka gi Jeff Fadi wacho ni I love your dedication, serving Christ, passion and confidence. Amen. Keep going, we are with you. Amen. I love your dedication, serving Christ, passion and confidence. Keep going, we are with you. One code. Hallelujah. Amen. Then one ka gi ilongo ni Okinyo Nyar Masau, tine atia pok biro bange. Tine atia pok biro bange. Thank you so much. Wacho ni tine kacha pok biro bange. Kato wan bade kacha gi messages moko ma bende ni kandi wangene to messages moko gi wacho nango kaneno ka oganda osemol kandi maratari kendo gi wacho ni chenro ni emanya ka gine ane nyaka gine kodi chenro ni maratari. Ranyane ka bende wan kacha gi comments sama podwari to comments gi gwada kothule makendo mondo wagwane mbaka kachiel kod window mabende Eva Atieno senyiswa ni nyaka cha nyanya kach mabende da kacha moro ni shamba nyiso ni Nyahoma Bay Karachuonyo. Yes. Karachuonyo thumni chako ndalo mage. Erokamano. An asewer higni mang'eny. Chakre na tim form 4. Form 4 chalo class 10 kod 2 kamano. Asebedo ka wer. Okay. Higni gote. Koro music production tachako this year. Mandalogo to ni wero lakini Dalogo awere kwaya mar kanisa. Yes. Kanisa ni Nepo kadhi studio. Kanisa na en ACK. All Saints Maseno. Yes. Mano kise wuok SDA. Diocese of Maseno South. ACK Anglican Churches of Kenya. Yes. Mani chako go chakre tini. Ema onyuola e jonyuol na te lemo Anglican. Yes. Koro ini chako. Ema poda leme nyaka sani. Kane chako. To Anglican kanya wero ga kwaya. Okay. Kingek no matin wende moko makoma mabejo praise and worshiping team wer mane morie kanyo mana matendo kabisa. Marjo Nyasaye mangima chunyagombo ni mondo aneni makata weche tek nade anang'eyo ni nyalo Nyasaye mangima chunyagombo ni mondo aneni makata weche tek nade ngimana anang'eyo ni nyalo. Ai, Eva Atieno. Yes. Dual meet kamera tari. Maiso ni mage ni wera kacha to pok ni kauthule makende mar the studio mondo mi produce wer. Mago na wera. Kang'iyo kaka jower golo wer tasomo gimoro kuomgi. Passion. Kaka wer miwinja wero no. Ower gi gospel artist miluongo ni Kevin Gombe. Yes. And it's a powerful worship song. Ogwedho ng'ato. Sami wero wero tiwinjo ka. Yes. Iwinjo ka gik moko mana in misike te mana in godo. Lora ka kata jo chiende ma in go ringa. Inya nyaka kori donga maler kimor miwachi to kare gini bene yot mana kama. Koro samanine praising and worship. Praise and worship. Ane team. Choir ane praise and worship. Ta kora go thuma wuon. To in director ma music. No, I'm just a choir man. Unge lemo mara mane gibi. Onge. To thumni kinyiswa ni okay, familia ni bene gi werga kose mai ne wuka from nowhere. Anyundi moro bentire kada mane were kecho wacho gandigi ni bayaya anyuola. Nitire maya anyuola to nitire mabire roho. Onyalo aye anyuola to nyalo bire roho. Iluongo ni through anointing. Kech dala wakacha kang'iyo kane ng'ama wer, jonyuol na be notho chon ok na anena gi ahinya maber madang atim nendgi, ne githo chon kapod atin. Kora paro ni mara ni
en anointing mar Nyasaye. Nyasaye mokelo nago. Yes. Emomiyo kata kiranga e YouTube kanyo, nitie speed moro madhigo kanyo, en mana mar Nyasaye. Ma koro bang' jonyuol ka osetho tidonge lwet ng'a? Adonge lwet owadgi babawa moro. E odgi babawa. Koro en baba na kose en ankona. Dholuo gi Kizungu. En ankona gi Kizungu to en babawa gi Dholuo. Iluongo ni Ernest Ouno Nyamuok. Nyamuok. Yes. Iwacho ga ni nyathi kich kore tek to bende ji bende kohero ga dak gi nyithindo moko magi. Akia ni omuok ne teri nade. Dipo ni san mano sandi gi momi donjo ka Nyasaye koso dipo lit ma bende nene momi ni donjo koro mugo makoro iwacho ni nyake pak mana Nyasaye. Nyathi kich kore tek to ok e context ma samoro ji kawe. Nikech nyathi kich iyudo ni okale e obadho moko mang'eny. Koro kore tek nikech kata gigo tek to omuoma. Ok ni kore tek ni kata ni wiye tek kata context ma ji kawega. Nyathi kich kore tek azin nyathi kich nyaka depend on him or herself. Nyaka ichung' motegno kise understand ni nyathi kich. Koro an awuon karango kit ngimana gi gik masekadhe emochora nyime mar golo wer. Emomiyo agwedho ji gi wer mondo anyis ji stocha kokalo kuom wer. Sombi ka chalo nade? Somba. Na nyako mariek. Ni nyako mariek. Kabisa. Ichulo fi yani rieko ni omi. Rieko na omi osa. Rieko ni danga wach gine nade. Rieko ni moteri e school. Isom rieko. Asomo matieko form 4. Tok form 4 ankona no tera e college. Wow. Tok college ayudo tich. Koro tija no asomo go matin tatiyo. Asomo go matin tatiyo. Kinyiswa tich manene. An school accountant. Accounts clerk mar school. Chula Imbo Boys Secondary. Ang'eni samoro nitie jonyuol mawinja oko ka. Ma Evelyn Atin. Moyudo ga office ko bet ka mulcha. Maen. Ang'o menyalo nyiso father ni kata mana koro anko mabende koro no kaw tingni maber kabisa moere tieko form 4 mochako kaw uteri college nyadi ng'eny jonyuol moko ok tim kamano. Gin gi kaw kisetieko form 4 to koro giwei nyathi manyago kamande koro gimoneno oneno mana dhiang'. Yes. Owili gi dhiang'. Idhi kor gi dhiang' to dhiang' odhi dalau. Dhiang' odhi dalau. Wach malich ahinya. Kabisa. Nikech bende yudo ni ka bende koro nyadendi kaka koro seche moko kamani inyalo wachna koro asetieko form 4 jogi bende koro sanda we amany wuod ng'at moro mondo adhi adago lakini wano kaka in is like nin gi vision moro to ikete mana kanyo ma idhi nyaka college mitiyo kuma koro sani tiyo. Now you're back with a different style kendo. Yes. Aparo ni en mana gik masekadhe gi vision mane an godo gi chien kanyo be nawacho ni an nyako mariek mabe kuma chope ok nonego be na chope. Wow. Ena ni koro rem kaluwore gi manotimore chien kanyo. To adwa go erokamano ne ankona ni nikech embe nomako lweta tok ne yot. Nikech ka baba gi mama nosetho koro nwadak e ode wan nyithindo ariyo an gi brother na wana nyithindo ariyo koro ode madake makata sani kadhi Muoroni to ode madonje nikech dalawa onge gimoro amora. Chi yanko ni no kawi maber ngene sister moko ok gidwaga ji. Nitie okanyal wacho ni noko kawo maber but ngeni wan dhano. Embe en gi nyithindo. Koro an ng'enyne e kit ngimana a focus ga positive side mar gimoro. To negative side mar gimoro alame ga Nyasaye. Koro emomiyo achopo kama chopeni. Nikech otherwise kata school dinawe. Wow. Kata school kindani. Kindana emochopa kama chopeni. Yes. Ema Nyasaye milamo ni koro. Kamano. Be mabiro nyiso ji kae. Kuma Nyasaye ogolie. Kuma Nyasaye ogolae. An walking example. I'm a testimony to people. A walking testimony. Yes. Maka ji nena to wacho ni kare Nyasaye nyalo timo ne ng'ato. Yes. Iva tieno. Koro aneno ka bende kandie kapo ni kachnyisa ni chake President Worshiping Team kandie aneno ka bende atemo luwo songs magi India ido mana ka endi segolo kacha songs madhi chelaria dek song ni ma bende ano ki keto YouTube kacha ndala beach mokalo en ng'uono nigi ng'uono to ano bende kan YouTube ni kandie nigi subscribers maromo 784. Yes. Mwagombo ni kange wuo kane to chope kata 800. 1000 ya. Janano kamura mura mitire wambe chunyo na giti family ne koro mgijwa jogo mabende koro luo wada ka othul makende mondo miyo
subscribe no ane Eva Atieno official page mar en Eva Atieno official be kacha ti subscribe sane wan gi 784 kang watu ka to chakwadho ng'ene to chopa nyaka wangi samani biro kana 784 students subscribe kuro wan at 786 hallelujah amen samangi woka wodwa ng'ene to ichopa di because we also need to promote you mondo mio at least mondo wane ka kidongo kandi then song mokwongo ni golo kachi longo ni ng'uono ni gi 797 views to my just 5 days ago this is a good work kuom mana kuom kaka werno wache no en ng'uono en ng'uono emomiyo werno osechopo kanyo 5 days ago ng'uono nade Eva ng'uono which sense en ng'uono kama Eva Atieno anita luongora ni upcoming to sani koro okadwa luongora ni ase upcome nikech monda chop chunyo nage kae donge koro pod an upcoming adi jo wer adi ma pok ochopo ka to negi chako wer kata mana 5-10 years ago donge en ng'uono mar Nyasaye koro konego aluongra ni pod an upcoming nikech ka wuok kae ang'eni subscribers dhi hit 1000 lazima nying Yesu Kristo ochopo 1000 ng'ama nigi 1000 subscribers ok nyal luongore ni upcoming YouTube kanyo kirango jower mang'eny jawer nogolo kata wer kata 3 years ago 2 years ago tiyudo ni kata en kata gi views 11 mana dier en gi subscribers 200 tan nachako wer dwe mar adek the first song mana YouTube ni loso karango dwe mar adek higani ka golo wer mokwongo mar One God temise chope 793 yes idong mana gi around less than 300 clock 1000 tichako do pesa matin da golo go wende mamoko now miyagi momiyo no ika okay iwacho thumoro kandi mane momiyo ni yawo godi to thum ge YouTube man thum makwongo kete YouTube iluongo ni One God yes ma declare ni Nyasaye en achiel onge Nyasaye moro ang'omiyo en ma awere gi kizungu it's a worship song ma wero gi kizungu why did you compose this ere kaka ni biro miwacho ni let me compose this kas karang'o mano push ang'o mano dhiri mondo miya title mar One God gi lyrics ma bende were iye kanyo go gima no pusha mondo agol wer mar One God mokwongo werno en wer mano biro na through dream lake anindo tawinjo ka gima wero wer moro to kachiewo tapenja ni to wer moro na wero ga en wer ma nae wawere kanye kore ka temo internalize kore ng'eni golo wer gi gik masekadhe go en gima ne awinjo ka ochalo muoch moro mane kaya then that day chieng' mana leko no kinyne tadhi studio pok nanyono ga studio gi tienda nawinjo ga winya ni nitiere studio koro kana dhi studio in fact naka osiepna more manokowa e studio to kwachopo to producer penjo ni ubiro udwa ndiko wera bla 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 bingeni nyako ni to kiani already an gi were pachaka koro kachopo tachako mana wero ni there is one God I want to speak about there is one God I want to tell the world there is one God I want to tell the people one God Jesus one God koro ingena we to producer ng'ia to nyako ni be ng'ia to penja ni nyako ni bende surprise openja ni kwani ulikuwa serious ne in gi wer mani dwa chako wer and mane kaka nwa record that song ma yudo mana stanzas e studio sano ma by the time mana wuok e studio ni na we producer gi wer ni koro in tiek keto gik mikete wer ior na wer yes ma wero rumo me chulo studio yes me kete YouTube kamano ginene outcome na chala nade kana golo wer mokwongo ni mokwongo en gima ji noko expect no dhi maber within 1 week no se dhi ne ji mang'eny nikech ji no yani no yudo ji gi buok moro ni kare Eva no dhi studio mower buseneno Eva kaka wer koro ji ne shasha ni yawa aneno video moro ka Eva wer ineno koro nikech en gima no kanyiso ng'ata even my church nigolo mano audio kose koro mano video wer mokwonga golo audio nikech naonge pesa to duol tan go to Nyasaye omiya wer wer mokwongo en audio kamano to
ning'eno kata mana e kanisa ma bende walemegi nitiere ga kaka bende seche moko nyiego bende jabed ga wuok mi dhi golo thumbi ni ka ok ni nyiso jogi. How did some of your church kata church members kata jogo ma bende koro nuwer godo no kawo these things bende ne nitiere challenges mano kelo ni kose mijing'o moro ma bende nomiyi? Challenge to nyaka bed ga gimoro amora kitimo ka e piny ka ji te ok bi sapoti, ji te ok bi mor kodi nyaka kanisa kwanza kanisa te makoro ging'eny kanisa to ke kar pondo joma niyo kanisa nyaka kanisa kanisa kar pondo ji puodhore, ji wuondore ni ji ok joricho to ji timo richo te nikech muma wacho ni wate wasetimo richo, we have all sinned and fallen short of God's glory. Tena ni wasik wapuodhore wang' Nyasaye to Nyasaye jang'uono wenwa richowa. Koro kanisa kanyo kaka nagolo wer mokwongo no nitie kaka naneno ma kata sani kama beteni ang'e joma support genuinely, tang'e joma owuonda gi the face value. The face. Yes. But what the heart speaks is very different. Koro Nyasaye omiya ng'uono mar neno joga inago. Anena ni to Steve Bobet Bathani o support genuinely. I can tell. To ng'ama support gi plastic smile bang'e Nyasaye omiya ng'uono. Koro a concentrate joma support genuinely ka. Mane gima pusha. Nikech sama golo thum to ayudo feedback kuom jogo. Kata ayudo mana feedback kuom ji ariyo. That is just enough. I'm focusing on iwacho ni inyalo weyo 99 sheep tidhi manyo sheep adi achiel. Koro achiel no ema ana dich go e wenda ka. Then anno kandi bende wan kacha gi wer moro mani wer lungu ni Nakuamini. Yes. Nakuamini ni gole 1 month ago ten gi 908 views. Ochiegni clock 1000. Clock 1000. Yes. Then one gi Ang'eyo. Ang'eyo jal matiyo. Ang'eyo jal matiyo na man gi a very high views. And gi 2.1k views. Yes. 2 months ago. Wer niyo ji ohero. Ji manye. Ang'eyo. An ang'eyo jal matiyo ni. Bing'e jal mitiyo ni. Ing'eyo ga Nyasaye milamo. Producer. Bing'e jal mitiyo ne. Yes. Eva tieno ng'e mare. Ing'e mari. Bing'e mari. Ang'e mara. Oh, correct. Hallelujah. Amen. Jomoko kia. Ochecha gokinyi to be ena kanyo okopar kata Nyasaye ni gatie. Nitie jomodak magin kata Nyasaye no gikia ga ni niti gatie. Okia kata ni ng'ama nochwe muya muyweyo ni ng'ama omiye. Okia en odak adaka. To nitie jomodak kong'e ni nitie Nyasaye. Koro joge mo anyalo nyisogi ni be ging'eyo jalo magitiyo ne. Nyasaye bi nyalo ng'eyo ting'e Nyasachi mayom. Nikech nitie level mane mikete Nyasachi. Ng'e ikawe mayom nikech wach Nyasaye ng'enyne ji okawo ga mayom. Emomiyo yudo ka debed ni an inda. De kora sechopo kata mana 10,000 subscribers kanyo. Debed ni an inda junior. Yeah. To nikech an Eva alando wach Nyasaye masa moro be kata Nyasaye no ema jomoko kia. Samoro be jomoko be gin gidak adaka ma ok gidewo ngima gi dhi maber, onge gima pok omulo gi e kit ngima gi mag to gicha to ne en ng'wono mar Nyasaye. Kore ng'ane gima thago onge to nitie jomodak ma very well gima chando gi yo. Tidwa nyise ni Nyasaye nitie. Ni lam Nyasaye. Obo penyi ni Nyasaye no inise nene. Idwoke nang'o? To kimanyo mana kaka iyalo ne injili. Imanyo mana kaka iyalo ne injili. To injili be Nyasaye komiyi teko. Ji ainago waloka mang'e Nyasaye. Amen. Ang'eyo ni nyiswa ni to ang'o mano trigger yi ma bende ibedo piny mi wacho ni adwa ndiko ne werni iluongo ni an ang'eyo jal matiyo ne. What happened? Kech ng'e ne thumbe bende gin messages. Nyaka wer gimoro mondo mi pass a message to the world, and you'll only pass this message ka imbe nitiere gima fail. Nitiere gima ma pushi kata seche moko iyuda kweda kamoro okwedi nikech ilamo Nyasaye. To koro through the song you want to defend ne kato tim manango an ang'eyo jal matimore nade Matiyone. What triggered you to sing the song? Okay, muma wachonwa ni wanyalo kale mabeyo to wanyalo kale matek.
ting'eni gigi te Nyasaye walau. Ok Nyasaye sami kale matek cha, ok ni Nyasaye kia. To ok be no weya mondo ikale matek no. It is a lesson, it is a test. En samoro idwa ng'ini to faith ni kanyo. Koro ka in Jakristo ok onego bed ni nena ber sate. Nikech gigi duto, gima ber kata gima rach Nyasaye makelo. Kendo Nyasaye matimang'o ema yie mondo gino timre. Koro kaka wer mar ang'eyo jal matiyo neni. Iwinjo ka wacho nadongo ka nyathi kich, eh? Yes. To oseluoro kit ngimana mang'eny. Kana tin aselalo jogo mahero mang'eny kabisa. Koro ok adwar koso ne Nyasaye. Nikech tich mosetimo kuoma pok orem kata dichiel. Onge chieng' mana sekase Nyasaye ni Nyasaye kauno ti rach. Ok achaka lami. Iwinja. Koro werno wacho ni ang'eyo jalo matiyo ne nikech en Nyasaye achiel mosekalo koda e mabeyo gi maricho te mase kale. Chaka ne nyuola machop kama kora chopeni. En ng'wono mar Nyasaye. Koro chieng' moro ng'ato nopenja penjo moro. Ni kaluwore gi gik misekale en ng'amung'iya. To podi tiyone mana Nyasaye kamaendi. Podi mako mana wach Nyasaye. Podi tegno mana e yor wuotho e weche Nyasaye. Duoko mane an go mana duoke ni ang'eyo jal matiyone. Ang'eyo jal matiyone. Yes. Ang'eyo jal matiyone nikech ang'e niya jal matiyone ni he allowed mabeyo gi maricho e kit ngimana. To en be mano omiya teko mar kale matek. Mane antiere godo e kit ngimana. Doken ok dakal. In fact awach niya abe dikora setho nikech awacho ni aselalo jogo jogo magene kit ngimana osedhi yueyo. Ok anyal kwano gi te but jogo magene kit ngimana emomiyo na wacho kachacha ni nitiere is and was. Koro ng'ato nyalo connect ni is and was gi gima wacho ni amina ng'o gi kuma chopeni. Ichwado gi fathi. Nitie gimoro ni suspense. Hey. Ka ni bete class mi somo ting'e suspense. Koro man kendi. Koro ever tien, one of the challenges mabende sometimes gospel artists kaka un, especially ni dende mabende koro danga wach mokwongo irwakri maber. Erokamano. Oka wacho maber irwakri maber. It is my weakness. I thank God. Nyasaye be nano kwecho maber kabisa sura bendo mi makara kichungi altar. Dhano nyalo winjo gimi yalo. Kuom mono ma Nyasaye. Kuom mono ma Nyasaye. Makata ka be pasarol wan to miya lemo. How do you like kech ma is a journey mabende there's a lot of temptation especially gi jima bende kaka nyadendi kaka in. To I don't know kaka pop gi weche relationships gi weche mag temptations gi a lot of things bende iwache gi winjo wer kaka jogo bende koro pako Nyasaye ni. Ere kaka I'm not saying about it but other artists nitie jok mochako maber but okagichopi nikech achiel ariyo adek koro the society judge gi and they suffering what koro iwinjo kama ma bende miyo gi dog chien kamano berni ni chiani ni gi kama bende koro itiyini gi injili miyalo ne ere kaka imanage nyathewa ase manage gi jonagi wa machendo gi mano to nitie it is normal ting'eni be kok chandi to nyaki penjri penj ato dak chanda nyaka chandi oh that's very important kabisa kata ini wuon as a parent ka nyari ok chandi nyaki penjri penj nyaki dhi e chongi milem ai koki iwuothe tok chiel mineno ka ng'ato wuoyi moro sik wuothe tok jikon to in gi nyako mosepong' mochopo level no nyaka chandi manyiso ni irido nyako lakini yet you're very happy yes nyaka chandwa mano wa it is normal very normal yes koro an awuon nitiere gombo madwaro na achop godo e wach Nyasaye to nitiere gimomiyo nadonje wer. Erokamano. Ing'eni ji donje wer gi yore mopogore. Inyalo donje wer ni idwa loso pesa. Inyalo donje wer ni idwa nong'eyi, ibed famous, ibed celeb. Inyalo donje wer ni in gi passion
inyalo donje wer ni in gifted, in gi talent. Kiwer to jiwinji. Tinyalo donje wer ni Nyasaye oro teko moro, ng'wono moro kuomi. Omi anointing. Mi donjo godo ang'owa e wer. Koro kidonje wer, king'eyo gimomi donje wer. Kaka an ang'e gimomi adonje wer, ok apar ka temptations go nyalo, nikech gisebiro na to ng'eny gi osetore. Nikech ang'e gima dwaro. Ang'e kama dwa nachope gi wach Nyasaye. Ang'e kuma Nyasaye ogola. Gitore kose ne mitoyogi? Gitore. Nikech ing'eni kina lady of substance, ing'e gimidwaro. A lady of substance. Yes. Ok a lady aleda. King'e gimidwaro e chunyi, e kit ng'isa gimomiyo ni donje wer. Nikech awinjo ang'eyo gimomiyo na donje wer. Ang'eyo title mari bende ang'eyo. Ang'eyo gimomiyo donje wer. Ang'eyo mane. Expound. Ang'eyo gimomiyo na donje wer. Steve. Wer osekonya mang'eny. Wacho na aselalo jok ma ahero ahinya e kit ngimana. To koro aneno kichuna mondo awach, ok ahero ga wache. An chiruoth. Ing'e chiruoth? Yes. Koro. Jerome Ogola Wachone is watching. Thank you so much, Jerome Ogola. Malongo ni the hoof eater. Thank you so much. Mano wadi Winnie Ogola. Mano is the greatest alumnus kendo nyakuma bende nigi CBO kacha matimo tich maber kabisa. Yeah. Thank you so much. Asante sana. Hapa ni ching morabo terire kacha. She's a good salute. Onyalo losi maber kabisa. Erokamano. Jerome nyise no wacho. Okinyo nyar masu wacho ni tine Ruth maber kabisa. Jeff Fadi bende wan godo kane maratari. Now, eba tieno. Tumbi ni lake mine godo gi thumne. Ino ka thumni terika. Thumni aneno katera kama ber. Kama ber. Nikech thum osepuonja gik mang'eny. Mokwongo ategno kuom wach Nyasaye. Amen. Nikech ing'eni thum en yalo. Thum en yalo. E pulpit moro amora ka pok pastor idho pulpit ka dhi yalo, en ga ikwongi iome gi wer. Ma kiome mayom to ng'eni injili onge kanyo. Koro it begins with jawer. Jawer ema set the pace ne pastor. Koro wer osemiya tegno kuom wach Nyasaye. Mano mokwongo. Mar ariyo, wer osegolona malet mana winje e chunya. Nikech awacho ni those maya jok mahero mang'eny. Nitie kaka nan bita chien kanyo. To wer osechanga. Kiwinjo wer ma wero mar bado na kuamini. Ne joma winja. Dhi ng'i bado na kuamini. Ti iwinj stanzas go kaka wachogi. Ibro winjo gima wacho. Mar adek, wer omiyo tinde an kata sadha ok amaki. Ni ng'ato chwanya yawa betek. Iwinja? Awinja. Tek. Richo moro mimako ni ng'ane ni ng'eni nyiche yanyo kanya wuoyo kodi. Mano tani aonge go. Kata maganyuola. Aonge go te nyaka nyuola mana mako negi nawe negi te. Ni mako ne anyuola? Yes, nitie anyuola mana mako negi. Nitie anyuola mana mako negi. Nitie mana mako negi matek kabisa. Nikech gik mane gitimo e kit ngimana. Kata gik ma pod gitimo. But sani okane kamano ni kuoma. Kata gimbe giwegi gibuok ni nok gipar ni nyalo bet kamano. Koro wer osemiyo an gi forgiveness. Yani kata okawinj gimoro ni ng'ato chwanya. Pok an winjo gimoro ni ng'ato chwanya. An kata Nyasaye okawa sani. Onge ng'ama adhi gi richo ne kata di. Kata chiel onge. Koro wer osepuonja gik mang'eny mana matin kamano kanyal wacho te. Wer en yath. Kasto most of the times kaka an kenda, so I get a lot of comfort e wer. Yes. Eva tieno. Kamano. Magi mabende wacho ne seche moko ne nyalo kalo through the mental health. Yes. So through wer iyudo ka at least you regain your energy. Yes. Wer odwaka back to Eva ma ji ong'eyo. Nikech nitie Eva moro manodwa lal diere kanyo kaluwore. Nitie Eva ma ji ong'eyo to gi Eva manobiro kama ji kia. Yes. Wow. Eva ma sani mabiro to mabe en adier mowe to talent ni ji wacho ni en talent. Ni talent ni to ni kano kanye. Iwacho ni gimoro ka gimoro ni gisane. Gimoro ka gimoro ni gisane. Koro mae sa mar Eva tieno. Itwoni wer ma Mungu dwoko nyota. Kendo Nyasaye dhi tera mabor mbele ka.
poda matin. Nyota ni osechopo machiegni. Gik moko duto moselal e kit ngimana. Iwacho ni dry bones can come back to life. Amen. The dry bones will come back to life. Ngima Eva Atieno gi oko. Eva Atieno. Yes. Nitiere jogo mabende koro osetemo matek mondo mi gimbe gigole werni, but iyudo ka jomoko chako to weyo, chako to weyo. Ang'o manyalo nyisogi? Gima nyalo nyiso joma gombo golo wer. Ji mang'eny osegochona ka penja ni atimo nang'o. Gini onge gi pattern. Onge gi pattern. Koluongi adier, omiyi mich mar wer, onge gi pattern. Gimendiko kata bed mana lines 3, 4, 5. Idhi ir producer, tichako mana wer. To kochono nyaka ibed gi siling 100,000 kichak wer. Iwuoyo mana gi producer. The lowest amount minyalo golo wer en 5,000. 5,000. Mani golo audio. Mani golo audio. Tinyalo wacho ne producer ya an 2,000 chakna gi ma. By the time ma producer tieko ni wer, dongi yudo kisemanye ma wiye modong' no. Tichulo. Timakri gi jomo ng'eyo kaka iketo gige YouTube, kaka an namakora gi jawer moro ni Dickens Derrick. Ene mano nyisa kaka iyawo YouTube kaka itimo. Dickens Derrick kijana mabende wer. Kijana matin, en kijana mapod tin kabisa, to ng'wono mar Nyasaye ni kuom. Owero wende mag anyuola. Kabisa. Koro jawer madwa chako wer, chaka. Iwacho ni chaka nyathina. Chaka nyathina. Kaka nachako, ok nang'e ni amba nyalo chako madhi kaka dhino. Nachaka on a humble background. Yes. To wano kidongo maber kabisa. Tanano ka koro adhi maber, Nyasaye bo gwedha gi tich, anyalo kawe pesa na matin save, ok ni pesa na machamo roma, agolo mana matin, go budget. Eva Atieno, gimi wacho na wokora wuod ni gi mweshe mewa kamondo kangi wuok kandi to ne kaka nyalo chopo. Kamano. Ingeni nyako mabendo Nyasaye ogwedho. Neno kaka nochwe Nyasaye ogwedhi maber kabisa. Majatelo ok nyal yie mondo idog ot gi piki. An ka jo mweshe mewa. An alumni of Chulaimbo Boys. Kama itieno. Iluongo ne Honorable Edwin Gore. Wow. Nice. Bisero mokode. Kamano. Edwin Gore ma nyadendi maruoth ogwedho mokelo wes matiyo in your former school, high school. Iluongo ni Eva Atieno. Edwin Gore wacho na I support talents. Please keep it up. Amen. Edwin Gore ma staff bwana. What imenade? Ma staff machula imbo. Ma staff machula imbo bwana. So Edwin Gore has been a good supporter kendo okonyo otimo the talents and all that which mag legal blah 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 gi. Bendo nyalo konye maber kabisa. He's a gentleman ma bendo wuodo nagi. Ma chieng moro kane wan gi artist moro kacha. Iluongo ni Wuoda Goglo. Amen. Yandi moro kane watimo kacha support he sponsored a certain musician but kuro machana wangla a production. Edwin koro mato gospel. Yes. Kuro kika wacha kenda ine minde kendi ta som. Ndikande kata som Edwin. Nyasaye mondo gwedhi mweshimiwa kitimo mano. Donge? Amen. Then wan kagi okinyo nyar masu. Wacho ni tinatia Yesu pok biro bang'ero kamano. Kato wan gi iluongo ni Jeff Fadi. I love your dedication, serving Christ, passion and confidence. Keep going, we are with you. And kagi Nyariro Dixon Jr. Mano manager. Wacho ni very good. Nyakwar Nyaronyi mos na Eva Atieno gi lweti. Akao mos. Eva Atieno gi lweti ariyo. Following live from Konambaya, Riyadh dinado siepairo kama dunga enya. Then wan gi Charles Orlando wacho ni car is and was no ber ahinya. Iwinjo gima wacho? Ok awinjo nuane jowa. Car is and was no ber ahinya. Opong'a gi winjo. Iwinje ro. Mano suspense maduong'. Then an gi MC Opa wacho ni opakuru Yesu. Amen, opak Jawara. Asante sana.
Nyaru Dixon Junior Roka cha Janet Oudu Music Tabi Odanga Lilian Akinyi. Wow, mago mentors ga Tabi Odanga gi Janet Oudu. Wow. Yes. Kado kacha Scovia Kidi. Wow. She's watching. She's watching. Wow. Wacha ko kode ngwech. Wembo wadhi adhia kode sambamba. Wow. Embe na upcoming. Ta chalma we. Oh, iwe kocha. Olawi. Ubioka o notes. Kat Wange Jeff Fadi watching following live from Kenya Real Estate. Wow. Kenya Real Estate is also watching with us. Thank you so much. Asante sana. Wagoro kamana maduunga inya na kabende koro wagik mana kwa tieko kandie to kapo kwa tieko nya kora magajuang we monda chaka penja ne Eva Atieno nike channel kabende koro music mare ne dema ber kabisa bende ntire gijogo mabende koro makobadi makata mi support e yomora chela ria de kosa digom bedo gi sponsors moko manyalo konyi mondo terika mora chiel dipo ni dibedi gi challenges moko mabende de kwa ya wuto nage mondo mi okonyie in one way or the other. My cameraman. Erokamano, challenges mane wer to ng'eny. Kaka sani samoro inyalo luonga emission kamoro, nitie liel, arus, to samoro idhi kanyo to yudo ni keyboard onge, gimoro minyalo wer godo malong'o onge. Support mar wer ng'eny. Inyalo support ng'ato, inyalo nyiewo piano, inyalo nyiewo ne kata mana public address, nitie kaka inyalo support jawer gi yore mopogore. Inyalo support even in production of a song, video, ineno nikech nitie production e studio to nitie video. Magi te ng'eni gin pesa. Koro jawer dwaro support e yore. What is the most urgent ma ini dwaro? The most urgent mana dwaro ni sponsors winji. Jok ma ok ni sponsors jok ma chunyi. Jok ma ruto gwedho chunygi. Amen. Kanyalo yudo piano. Piano. Yes. An gi ji moyie join band na. Okay. An gi ji moyie to ng'eni koro ok inyal bet gi band kionge gi instruments. Already an gi kijana moyie ni nyalo wuotho koda ka gona piano. Koluonga e ginene nyasi mora mora kata obed arus kata obed liel gimora mora mantiere madwaro jawer. Ting'ano ok inyal dhi kuonde go kionge. Koro ng'eni band kibet go kata ang'eni kata ka dhi wuok ni to nitie joma dhi gochona ni anyalo joini. Koro kijoina to ang' nachak wer nang' ka wan together to waonge gimo nyalo wer godo. Piano is how much kama maning'io? Piano nitiere ma wacha prices mopogore opogore. Midwaro? Around 150,000. Mano yudo piano maber kabisa. Mano is enough for mondo chagi moro matin. Piano no ma inyalo chako godo. Nikech PA system inyalo yudo kamoro amora but inyalo dhi PA system nitiere but piano onge. Ang' ni wer ma onge piano. Pastor Mario yie ni nyalo wuotha kosendi kaka Pastor Mario yie na kendo gi supporta kabisa. Wow. Gi supporta kabisa kendo gi mor gi gima Nyasaye timo kuoma nikech giseneno kaka dongo e wuodhni. An nyako momako tij kanisa motegno. Koro nyaka gimiya mana support. Yes. Wow. Nakora magajuang iwinjo kanyo bende kaka bende nyadendi owuoyo kanyo mara tari wan ka gi ilongo ni Ababu wuod Kombura osiwacho ni chenro ni kare kendo aneno chenro. Asante sana. An gi Nyariro Dixon Juna wacho ni wow, good job jatelo. Thank you so much. An ka gi Edwin Gore wacho ni adhi somo ni mano. Nyariro Dixon Juna wacho ni Mili Luobo akaribisha Caroline Akinyi baridi twakmet kindie. Kato Edwin Gore. Yes. Ba ng'eni jatelo. Kamano. Ng'ama moksa. Mano koro jatenda. Wacho to timo. Amen. Amen. Kata wan ka. Wang'eni kwa tika shot wadhi maber. Hallelujah. Wane tich Nyasaye. Tich Nyasaye. Okine kichopo kato Edwin Gore bo chopo. Amen. Ok en ro. Wach Nyasaye mukelo waka. Koro wacho ni kindly later drop the number. I will follow up. Hallelujah. And we see that we see that we get that piano. Hallelujah. Very soon. Amen. Ingekana matin. Pakies. Wewe boroka nyakiel a cappella. There is one God I want to speak about. There is one God I want to tell the world. There is one God I want to tell the people. One God, Jesus, one God. One God, Jesus, one God, the Savior of the world. Amen.
Nini tika kigona kacha hallelujah titigo gi yes. Okigona mana. Tika ka awinjo ka obiro gi spirit oko bia. Gona na dichiel. Hallelujah. Amen. Amen. Kisa goni amen tadwoko ni kamano. Hallelujah. Amen. Yes. An kage nyari Dickson juna wachini twak mit maratari anang'eyo jal matiyone. That is the favorite song. Mane gima Gerald ohero. Anang'eyo jal matiyone. Yes, anang'eyo jal matiyone. Ang'eyo jal matiyone. Anang'eyo jal matiyone. Kenda tiyone gi chunya te. Wow, album En Nyasaye achiel ma janyalo, Nyasaye achiel ma jalimbe, Nyasaye kendo ma jachang, nochango ya kawuono timo neno. Erokamano maduong' ahinya. Kawatieko in gi wenda di mabende pok igolo ne gi audio seche moko mabende se compose wenda di mabende koro warito is it this year or this month plans mage mabende koro your followers nigodo kata gimane monego bende koro warito your next project? An gi wenda adek mase record, an gi audio, pok atimo ne gi video. Wenda adek mar dholuo miluongo no okelo geno, madwa chalo ga ng'eyo jal matiyo neno. Nitie te kaka embe ogwedha ji kiyore. An gi Kiswahili miluongo ni kuishi na Yesu. Yes. Wow. Kendo an gi dholuo miluongo ni Iromo. Yeah, like Jesus is enough. Iromo. Yes. Wow. Inemiromo. Tan gi worship moro mabende. Wewe wangu, wacho ni wewe wangu na mimi wako. Koro weran godo. Wow, mit maratari. Wadwa wacho kamandi ang'eni chairman mar ng'eni Edwin Gore mabende koro chung'nwa kande sponsor mabende koro ng'iyo ni talents ber kabisa. Yes. When one day God co-provide, that piano, wabro bedo the first TV station mondo wa host your band live. Yes. Mondo kori prove ne onage ne kara gini nyalo. Kamano. Dong mano ber. Ber kendo wadhi pake Yesu. Nikech sa adaka mana thulu makene mondo miyo kopo ni nigi wach moro kata ute moro mabende dwa nyiso yawuoto nagi nyo nagi mae kamera mari wuok kodgi kinyiso gi wach mogik. Erokamano. Gima dwa nyiso onagi ni wan kaka onagi ogwedhwa mang'eny, to onagi ng'enyne ok oherorega. According to history, onagi ng'enyne ok oherorega. Ta akwayo niya, wachake wuoth manyien, waherre, wagerre, wasirre. Onagi ka be wan gi jower mo Nyasaye ogwedho. An nyaka gi jomo osenyisa ni ginyalo ndiko wer, gin gi weto kaka gidhi e studio mondo gigol wer. Tiende niya, ogwedhwa. Ing'eni wende dholuo kata okuche winjo. Kata jolang'o winjo kendo ber negi kabisa. Kiluwo kata Lilian Jairo nigi fans nyaka ma outside the country. Tiende ni nitiere gimoro mamit e chuny onagi ka Koro wa support uru jower ma onagi mondo wagergi, mondo Nyasaye oting'wa malo kaka onagi. Ang'eni nitie gik mang'eny mwasekale kaka onagi. To ka wa support jowet, dong ing'eni koro injili dhi nyime to wabedo motegno. To wabro neno ka koro wadhi maber moloyo chon. Kamano. Nitiere kwayo moro mana kwaka. Yes. Then adhi mi to kacha mondo menyiswa ni inyalo yudi nade. Jok moko bende kwayo namba nika. Koro kinyalo chiwe amo direct mano be sawa. Kinyalo keten box mano be sawa. Koro ma chakinyisa ni to ka gidwaro yudi tidori kanye to ileme kanisa mane to ka ng'ato dwaro mondo miyo seche moko kidhi wer ni arus au ere kaka inyalo yudi? Yuda ok tek. Kendo alamo ni abed ng'ama yudo yot. Kaka medo dhi mbele, abeda ng'ama yudo yot. Kik beni nitiere daraja moro madhi bet diere kanyo. Alamo Nyasaye kabisa. Koro physically tayudora Maseno. Yeah. Maseno. Kanisa man. Alemo All Saints Maseno Parish Anglican. Okay. Ma Maseno. To atiyo chula Imbo Boys bende. Jonyuol mang'eny ong'eya ni oko kanya serve gi gae e accounts office. To YouTube ayudora nying mar Eva Atieno. YouTube, TikTok Eva Atieno, same name.
Facebook to iluongo Facebook en Evelyn Atieno. Facebook en Evelyn Atieno. Yes. To YouTube Eva Atieno, TikTok Eva Atieno. Phone number na ukaluor ga mar chiwo nikech an amako ga nembni ji te. Namba na nyaka jonyuol ni goden, jonyuol 3,000 gi wiye, nyaka nyithindo mane osetieko skul chula imbo nigi namba na. Ma en 0724 95 73 60. 0724 95 73 60. Erokamano. An ka gi MC Opao wacho ni onjnwa kendo yawa. Koro aonj wer mane? MC Opao wacho ni onjnwa kendo yawa. Aonj wer mane? Onego bed ni osedhi e YouTube monyisa ni to wer ni live. Onjnwa kendo yawa. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, nitaishi nikimtazama. Amenena mwenyewe, haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, neema tele tele, nitaishi nikitazama. Habari njema ya Bwana Yesu, nitaishi nikimtazama. Aya, erokamano. Akeni MC Opao dwaro oro kandi e bus fare. Chakino na namba cha. Wanu mondo wandike ka. Iluongo ni 07 24 24 95 73 60. Yes. Nyingen Eva Atieno. Yes. Nyakora magajwang kura keto namba no kanyo. Mondo kuro ine ka kitimo namna gani? Kamano. Kato wan kambi gini to oeri manade ne. An ka giluongo ni ya. Yes. Engineer. Madanji Metallic Voice Perimeter. Wow. Wacho ne ya. Cham thum. Achamo thum wod luo. Inge wadanji. Anene ga ni social media. Electa mama nyathi mahero. Wane kanisa. Idhi chungi e sao. Ana kande choir to the world. Yes. Madanji chalga gima bende koro dwa cruise kocho bikoni. Arwake mondo duogi koni e komo ber. Winya bedo kode band. Male. Donge wadwa pako Nyasaye. Ingeni emben producer makodonjo kodi e band. Yes. Wende makoro produce song to bodo director ni. Correct. Donge ngeni mago duto mana gwer. Amen. Ngwono mawero cha. Jomoko chako ga koni kore ka dok kocha. Omiya ka Proverbs 16:3 keno wacho nango. Then wan kagi okinyo nyar Masawa wacho ni onj nigi ng'uono seonjo kacho maratari karo jogo mabende kodwaro namba mar nyadendi Eva Atieno wan kacha gi namba seketo kacha gi Steve wajen 0724 957360 0724 mane namba mabende koro tiyo kanyo koro mgejwango miyo kuponi inyalo timo gimoro kacha to inyalo timo mondo nyadendi bo wachi ni obiro ka chunyo nagi TV ka ing'eno kwawe ji nono. We thank God. Donge koka mano to en manero kamano maguni ero kamano koro mgejwang kumkite mana chenro machalo koda kamandi no wan kacha gi nyadendi Eva Atieno mabene ne wakile chenro makawuono mondo ago kode mbaka nyakora mgejwang mana kaka bende wabro ga timo pile ka pile opodo dhi ka uthule makene mondo mi chako odichieng machielo warwaki mondo chake bigo mbaka maybe ka isegolo thumbe go modiso ni tiwuotho nade subscription magi bende chalo nade. Yes. Koro na yogo mabende koro neno chenro machalo koda kamano ka wan almost 100 people ma watching ka wadhi ka chamwa subscribe, it will be a good thing. YouTube mar Eva Atieno en lungo ni Eva Atieno, Eva with H. Yes. Eva Atieno official. That is a YouTube account. Eva Atieno official.
akwayo mondo dhi kacha. The first support minyalo timone en ni kidhi kacha ti subscribe. Yes. Kicha kia kanyo ticha kimanyo chunyo nagi TV ti subscribe. Owacho ni wan kaka onagi wadongre uru, waere uru, wagerre. Kamano. Apane mano ber. Koko mano to enero kamano maduong' ahinya ne jalo bende kono kete chino machalo koda kamandie otegi bana gwero kamano maduong' ahinya. Engineer Madanje, I salute. Thank you so much for tuning in. Kamano maduong' ahinya. Wadhi bedo kodi kacha Engineer Madanje on Friday bende next week. Wow. Dimi wakandi mbaka nito chalo nade. Koko mano to erokamano producer mara Nelson Mandela Okore mabende miyowa picha maber kabisa kawuok e studio kende nyaka kama intiere no mondo yudwa maber achiel kachiel. Mane te cheno ni Enan Steve James nyakwanyore nyowan uritu masana nyaka kenda ngwarom kacha odichieng' makiny sadek okinyi ewange. Eva erokamano wuotho gweth na in. Amen. Jomor. Amen. Ino kaka dhano komen. Yes. Yesu tiyo. Kamano. Ang'eyo jal matiyo ne. Ang'eyo jal matiyo ne. Ritu asana. Lifetime music. Haleluya, nitaishi nikitazama. Amenena mwenyewe. Haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema. Haleluya, haleluya, nitaishi nikitazama. Amenena mwenyewe habari njema, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa malaika. Malaika wanasema nitaishi nikitazama. Ni ujumbe wa wema, neema tele tele, nitaishi nikitazama. Habari njema ya Bwana, ya Bwana Yesu, Bwana Yesu, nitaishi nikitazama. Nimemtazama, sasa nitaishi. Nimemtazama huyu Yesu. Nimemtazama, sasa nitaishi. Nimemtazama huyu Yesu. Pale msalabani, kwake raha utauona. Uzima wa daima Bwana ametuahidi, utaishi ukitazama. Kama nyoka ya shaba ameinuliwa Yesu, nitapona nikimtazama. Amenena mwenyewe, nitalindwa, nimelindwa, nimelindwa nikimtazama. Nawe mama yangu, usikate tamaa, utapona ukimtazama.
Usikate tamaa, kazi nazo utazipata.